to jogo ma bende pod ok odhi mokadho form 4 samoro ng'ato notiek gi form 4 pod ok oyudo kaka nya donjo e tiegruok mago gin joma bende nitiere e resruok ma kama joma bende ne owe skul gi e kore samoro ne somo tamogi samoro omenda no rem magi joma sirikal geto e gini joma samoro ne ok osomo gin samoro ne ok gichake ne ok gitieki gin bende sirikal geto gi ka koro hala ma samoro ng'ato timo luore man gi nyieyo kata nyalo mare to kendo king'iyo sirikal bende geto ng'iyo kopogore kod chenro mar nyota ni nyicha wago mbaka gi MCA ma ogwel Homa Bay County miluongo ni Erika Ugo achiel kuom rowere ma bende osebedo ka temo loso kod jopiny rawere mondo miyogo kawe chenro ni nyicha ne ong'isa ni gima malich ahinya mantiere ka ni nitiere jo ma bende gin rawere ma osebedo kod lony mag lwedo to samoro gimiluongo no boke ne magionge jopiny pe pod ok ong'eyo magi masani koro achiel kuom gima sirikal timo e nyota ni king'iyo to gigeto mar mondo mi ne ni otiko kata certificate oyudore ne jogi miluongo ni prior learning recognition of prior learning RPL koro komigi certificate ni koro nyalo miyo gi thuolo ma gin bende kopogore kod chako tiji owuon samoro ng'ama osechako mare owuon inyalo dhi pedho ni an tijni alonye asebedo ka time kata king'iyo sirikal bende nobiro mopuodho mong'iyo na nyale momiya otiko e certificate mara dibeni ma momiyo giduongo nyaka joneta be nitie ka nikech nitie ji mong'eyo motiegore king'iyo kata mawego korwa kocha nitiere ji mosomo mawego mantiere kod lony ma ng'ama goranda mong'ith ma ok kapo ni miye tich notini to opogore kata gi gima samoro ing'iyo ni samoro ji omo mwandu moko e pinje ma ok kele Kenya ka moselos chuthgi koro aparo ni en gima kare nyaka jopiny bed ka ng'eyo ni kopogore mana kod chenro cha to ng'ata ma dibed ni samoro nigi lony mare ma bende thuolo ma koro nyaka tikaw mondo kapo ni nitie tiegruok ma bende dhi chopo kama koro imiye certificate mari kech tiegruok en moro madundo moro mibiro ng'iyo mane to be inyalo timo tijni adier be itimega timiyi certificate mari magi gin yore ma nyaka to koro kopogore 50 cha joma yudo cha to bende yore ayuda to joma moko manyalo yudo mana matin manyalo wuok kuom certificate mar gi kata lony mosebedo godo cha gin bende nyaka ikawe thuolo ni augo ncha ng'isa ni achiel kuom bende weche mosebedo ka chando jopiny ahinya ba bende nchino kana gitemo mondo gilos kod jopiny ka giwuotho e gweng en bende wach mar timo tiegruok manyien ne joma pod ok ochako tiegruok samoro ng'eni higa 29 ni isekadhe to in e kor gweng kanyo in 50 cha ok nyal miyi ng'ol moro ma samoro intiere godo manyalo wacho ni koro paneno ka sirikal wacho ni e nyota ni gintiere kod chenro bende mar tiego rawere ma kwan gi thoth kata ji ma kwan gi thoth ma kihawo mana 600 kucho magikone nyalo bedo kod lony ma inyalo migi certificate mana kora paro ni kik ji ni ma inyama wigi wil ni kopogore kod 50 michiwo ne mag ohala ka nitiere chenro moko bende sirikal singo ni timo e bwo chenro ni koro mago bende nyaka ket mana sirikal tesri mondo kik giwe ni ji wil kech ne osesinge jatend piny no lose koro nyaka to mago bende wakete mahino mondo kik bende wich wil ma samoro ng'ato mende ne kode makara samoro nitie omenda mano oket tenge midhi tim go mano to koro ng'ato dhi to mino to keto tenge nikech ji ok golo pachgi kanyo erokamano gavana mapiyo gimoro ila kabisa Maken ochiego wach mar lal mar stima manyocha ne igoye mbaka Ramogi Baraza kacha kendo ne itime gima ber